Kapod wantiere sekta no motendre kod wechego mag thieth nyakoro mga jwang ngima dhano. Migao mar thieth oyango chanjo mar malaria kaka achiel kuom chanjo ma ochuno ne nyithindo e gwenge ma oluoro nam Lolwe. Chenro mar chwalo chanjo mar geng'o malaria koro sani omedi yaw malach kendo e sub counties mamoko ma omedi listi mar gwenge ma ichwale chanjo no. Jafom marwa Judith Omondi miyowa ler mar wachni yo machal kod ma. Yare higa mar 2019 chanjo mar malaria osebed ka ichiwe sub counties 26 e counties aboro ma oluoro nam Lolwe. Counties gi magin Homa Bay, Kisumu, Migori, Siaya, Busia, Bungoma, Vihiga kod Kakamega osebed ka itiyogo kaka ranyisi e temo ka chanjo gi ni kod konyruok ne nyithindo mani piny mar higni 2 kod mine mayach. Nyaka sani Migao mar thieth oketo e tim paro mar duol mochung' ne thieth e piny mangima WHO mar yaro chenro mag chiwo chanjo nyaka e sub counties 25 mamoko makoro kelo kwan mar sub counties nyaka 51. Ma bang' fwenyo ni kwan mar nyithindo mawito ngimagi nikech tuo mar malaria odok piny e alwora mar nam Lolwe. Bende koro chanjo ni ibiro keti e bug chanjo kaka chanjo mamoko mag tuoche kaka measles, kendo nyithindo mantie alwora mag nam Lolwe nyaka koro be yud chanjo mar malaria. Chanjo ni biro chiwe ute thieth mag piny owacho maonge chudo moro amora. We are expanding the malaria vaccination into these 25 additional sub-counties because of the benefit that has been seen with the vaccine. The vaccine has reduced the cases of severe malaria and particularly admissions into hospital. Kuom higni 3 mokalo, chanjo mar malaria osebed ka ichiwe dos 4. Dos ma okuongo ichako mi nyathi ma jadweche 6, ka mar 4 to winjo mi nyathi ma jadweche 24 mano ma inja higni 2. Kata kamano, nonro yango ni nyaka ne chak chiw chanjo gi alwora mar nam Lolwe, thoth jonyuol tero nyithindo mana i chanjo mokuongo, aito gidok giling'. Ka koro ikwayo jonyuol mondo mi one ni gitieko chanjo duto 4 mag malaria. They do very well until the first birthday. Then it becomes more difficult and less frequent. So not just malaria, an overall advice that we must reconfigure how we deliver vaccines after the first year of life. Bende jogo ma odaki e counties moko ma ok chiwie chanjo gi, kuma oriwo bombe madongo, okwa mondo mi obeda kicha kod kido manyien mar suna makoro sani kelo malaria. Kido manyien mar suna ni daki e kubni mag pi, tiend mitok gari, tangi mating'o taka e kind mamoko. Kakoro ikwayo jopiny mondo mi oneni gitiyo kod net mar suna ma okuoye yath. This Stephensi mosquito can breed in very small containers like the flower pots that are associated with affluency and urbanism. You get me? So maybe the corridor of this even big buildings. The risk of it coming to urban area and transmitting malaria in urban area is very high, and it's what happened in Asia. Magi duto gino kenge makoro Migao mar thieth keto mondo mi giduok piny kwan mar ji mawito ngimagi nikech tuo mar malaria ahinya to nyithindo. Judith Omondi, Ramogi TV.